Jwang'ero kama na inya kumiero TV maramogi en weche manyien mago imore mwaiko ni otieno makawuono waiko ni mathotha mago matimore e sirikal mamalo kaachiel kod mago matimore e kor gwenge to mokwongo yud thuond weche ma omiyo pek otieno makawuono. And finally, we say that it has been a relief for us today because we have been able to receive his body at this place now. Iko neto familia marobila mane wito ngimane Haiti Kennedy Mutuku Nzuve oyudo ringre wuodgi. Jolony dwaro lokruoge e chike ma otenore gi golo iye. Tok nonro yango ni nyiri adek osewito ngimagi e kaunti ma Migori. It is a distinct level that must be treated as such, with full autonomy in administration, staffing, and resource allocation. Jopuonje mag junior school di nyime gi sundo piny owacho mondo migi thuolo mar chung' kar kendgi. Nyapora mugia jong bed kodwa nyaka giko mar weche manyien mago imore otieno makawuono kantiere kae kod jaloko marwa Elizabeth Otieno machiegni nyinga Joyce Oduor. Gikone to ringre obila Kennedy Mutuku Nzuve ochopo pachoka kendo ruake kod attend obila kaachiel kod wedege e paundeke ma JKIA Bore Nairobi. Nzuve nowito ngimane e masira mar apaya tarik 1 dwe mar 9 higani e kinde mane girakore kod kweth njore e boma ma Port-au-Prince piny Haiti. Efinyakidi nigi ler. Ma e kaka nyochalo e paundeke no ma JKIA tendo bila no chopo. Padri bende no manore gi biblos mare ne alam ka wede obila Kennedy Mutuku Nzuve mano chopo mar romo ne ringre mare to nokwa kod lit maneno e lenda wangi. Ringre mar Nzuve no chopo ka sanduku to noum kod bandera mar bad migao mar obila mano tiye mar administration police. To kaka yor nyiso luor margi ne nyawadgi, obila wetene no golo gutegi kendo bang'e ting'o ringre mare ne alam. Kennedy Mutuku Nzuve notho e masira mar apaya tarik 1 dweni e gwenge ma Port-au-Prince e kinde mane girakore kod kweth njore e bomano. En achiel kuom obila adek mano wito ngimagi e masira makamano. Kaluwore gi anyuola mare, kata obedo ni masira makamano no juko Nzuve, chunygi koro kwe, wirani giserito madikal jumbe adek mar mondo mi ringre mare kel pachoka. It is now a bit relief for us as a family because there have been so many speculations all over that maybe it's not there, it's not coming. But finally, because all along we have been communicating with the National Police Service about the fate, and finally we say that it has been a relief for us today because we have been able to receive his body at this place now. So at least we can now start making preparations for the burial. Before, we could not say anything. We were just praying that all goes well. It has been a long journey, and we trust God that will give us strength that we deserve. Dwaro maduong' mar anyuola mar Mutuku en mondo mi piny owacho kaachiel kod tendo bila odonjre mar neno ni chenro mar riko Nzuve otimore makare maonge ohinga moramora. Mana kaka ne gitele chenro maneno ni ringre mare oduogo pachoka. It is the government through the National Police Service that organized for bringing of the body all the way up to here. We are also extending the same request as we prepare for a send-off. I'm very sure the government will also chip in. It is unfortunate just incidents because Kennedy is the only son of our mother, of the mother, and it's not. It's a big pain. The only child, not even son. Obila mag piny Kenya nodonje piny Haiti mar konyo kedo gi kweth njore manoteko bombe mopogore opogore ahinya to boma ma Port-au-Prince kendo rocho kwe e gwengego. Obila go osebedo ka konyo chenro mar duoko kwe piny Haiti e boma bul mar Multinational Security Support Mission kata MSSM. Gisani ringre Nzuve otere kar kano ringre machiromo Bore Nairobi e kinde ma chenro mag iko osechak tim. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nonro yango ni e piny ngima kansa mako nyithindo 400,000 higa ka higa. E piny Kenya nyithindo 300 iyudo kod kansa. Mana ka jafombo marwa Simfros Okinda lero, tuoni osekelo midhiero ne jonyuol ka e pachoka, tuono podi medo mana medo jimbore e kind nyithindo.
Wach mar tuo kansa en gima thoth jonyuol ok dwa winjo e ngimagi, ahinya ka en gino manyalo mako nyithindegi. Kata kamano, pacho ka tuo mar kansa kuom nyithindo medo jimbore. Nonro yango ni e piny ngima kansa mako nyithindo 400,000 higa ka higa. E piny Kenya, nyithindo 300 yudo kod kansa, kata kamano thothgi rem ma ok ofweny. Nyithindo mathoth wito ngimagi ok nikech kansa ok thiedhre, to nikech samoro tuo ifwenyo moleo kata rem bedo kod nyalo mar yudo thieth. Kawuono watwako jokedgi tuo kansa mag nyithindo 2, nyathi ma jahigni 6 to kod jahigni 51 mane oyud kod kansa ka nyathi. Robert Marin noyud gi tuo kansa mar remo. I was diagnosed with non-Hodgkin's lymphoma, which is a cancer of the blood, at the age of 12 years, back in 1986. And amongst the treatment that was done was after the removal of the lymph node, which had developed under my right armpit, which led to the discovery of the cancer. I began treatment henceforth at Kenyatta National Hospital, and I went chemotherapy, and I went radiotherapy. Morochop kama entiere ni Bernardo Sekala chid nade modhuro. The chemos were very harsh on me, because I developed a lot of side effects. The radiotherapy as well. One of the side effects was loss of memory, loss of concentration. I started having an issue with my eyes. If you look directly into my eye, in the left eye, there's a cataract, something that's not very clear. The worst that happened at that time was going back to school, joining school, because the side effects, especially of the memory loss and the lack of concentration. When I got back to school, I was not being able to concentrate, and I was missing so much. Kopogore kod kido mag kansa mag remo mathoro mako nyithindo matindo, kansa mar wang' bende ero mako nyithindo. Ma Wayne kod min mare. Wayne sani osechango tok yude kod kansa mar wang' e stage mar 4. Alikuwa anasema tu macho inaumia na akakuwa akitritiwa like an infection, until one day nika notice kuna something glowing in his eye like a shiny thing. So nikakuwa concerned, ndio nikaanza kutembea kwa mahospitali, from one hospital to another, paka dakika ya mwisho nikaambiwa the only hospital yenye inaweza jua shida ya mtoto ama iko na uwezo ama machine za kujua ni nini shida ya mtoto ni Kenyatta. Mana kaka Bernard achiedh nade maduong' e kansa mag nyithindo kopogore gi nengo thieth enakweda e kindoganda. Hospitali sha nime notice inalipa especially the leukemia ama kansa zingine, lakini when it comes to retinoblastoma, and I'm talking here nikijua tushaenda kwa ministry, maybe tuseme kama for example my son, unapata the eye isha kwa kadogo juu asha grow, so unapata kila mtu kwa shule ana notice, walimu wa understand huyu mtoto lazima akae kwa madawa, awa understand kwa nini mtoto wangu haoni blackboard vizuri, watoto wengine hataki kucheza na watoto wengine sababu kukiwa najua hawezi toka nje, so inakuwa challenge. Kadobedo ni okenge mathoth osego e kedo gi tuo mar kansa, jolony wacho ni rem pod nitiere. Ber mondo wadoge chiemo machon, kech ranyisi yangore ni chiemo masani gibedo gi a lot of oket gi either fertilizer mang'eny kaka gibedo produced. Koro no ka ng'ato tiyo kode mang'eny to ka those chemicals mantiere chiemo ma nyasani miyo those cancer traits bedo mang'eny e del. Some of the things that are definitely known is a genetic component, that these children are born with a genetic predisposition to cancer already, even before they start life and before. So for children mainly we have genetic predisposition. Of course we have other environmental factors, but I think with us we need still a lot of research to be done in our area. So you find that a public facility has 100 patients on radiotherapy per day. This is too much, okay? So we just need to all help each other and the government to help us out. So mental issues are visible as training at that point, and that is where we seek help. But we need to seek help from the very beginning. Ethulo makalo poni jatuo no yudi gi tuo mar kansa mudho mandiwane kwako ngimane. Makmana gi jomo sedak kod tuo kansa kuom higni buora nyiso ni geno nitie kendo dong mana matin mondo sirikal ojiw kore maneno ni jotuo mag kansa oyudo thieth makare. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi.
Nyithindo manyiri maromo adek osewito ngimagi e kaunti ma Migori e higani ka gigolo iye kaluwore kod lipot ma ogol kod migawo mar thieth. Mana ka jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Jumalero, jolony e weche mag chike wacho ni lokruok maduong' dwarore e chike ma otenore kod weche golo iye kendo puonja bende omiyo ganda malong'o. Kinde maromo dweche 4 osekalo nyaka japuonje moro e kaunti ma Migori ne wito ngimane e kinde manogolo iye. Familia ma nyathini manyako ma endo wito ngimane ka entiere klas 10 e achiel kuom sikunde mag nyiri e kaunti ma Migori pod nitiere kod lit. Nokiko ne yedhe kokwongo temo gi mar daktari go tapan nodhi otamore. Koro kang'eyo kata nyathini nochako dokire ochako mede mar nyaluo. Koro ka nyathino otamore mako biro dala ka kare bo linga mogik chunyo tieno kata dagi okokono gimora moro ko wacho koro dagi dhi fwenyo mana chunyo tieno ka koro odang' ni adang'. Japuonje ni en achiel kuom ok tin nyiri adek ma osewito ngimagi e kaunti ma Migori e kinde ma gigolo iye. Most of the people who go to these unsafe places for unsafe abortion, they are not free to disclose these facilities where they visit. Familia ma japuonje ni manowito ngimane wacho ni japuonje ni ne itemo golo ne iye klinik moro e sub county ma Wendo kod ng'atno maonge lony gino ma itudo kod tho mare. An bende kwayo ni kopo ni nitiere step manyalo luwo mondo ayud yo mayudo karatiro mar nyathina to diang' okonya. Nondo yango ni kata kinde manowito ngimane jonyuol wuon ok ni onge japuonje ni ne pek. Kata kamano lipot yango ni kama ne osome to chal ka gima ne onge ni ne nitie kod ich kendo ne oriko dhi e klinik. Nang'eyo ni en gi it kata kor gweng' ka winjo ni yeno nyocho pandore. Nyamrerwa manogolo bug chande onyise ni ogem buk manyiso ni nyamrerwa ni nong'eyo in coordination with the school ni nyathini ne en nyathi manigi ich. Penjo maduong' en ni rang'o mane nyalo miyo japuonje ni mane oseting'o ich kuom dweche 5 ka okang' mar golo iye kendo wito ngimane. Moko kuom jokanyo riwruogno ma Women Collective Kenya ma osebedo ka koro puonjo ganda mondo koro kik gol iyegi e yono moko puodhi wacho ni aola ka achiel koluoro nyalo bedo ni japuonje ni ne ogolo iye. Nyithindagi an kod gi thuolo gin kod thuolo koro ok ang'e gima notimre. Hakuwa anaishi na wazazi, ni yule mtoto mwenye aliishi na nyanya na wazazi wakifanya kazi ya kutafuta nje. To ma japuonje ni kao kaligolo ich bendo osekelo penjo mathoth e ikruok mar utego mag thieth e reso jogo mogolo igi to dwaro thieth mapiyo piyo ma idendo kaka post abortion care. Watemo puonjo mana community, where do we get good services mondo kiko wawit nyithindwa kaka kiko bed gi complications, like example for the sepsis ka gibiro at very late stages, where can we really get good treatment mondo gikony gi mapiyo mondo bed gi changi. Tuna support safe abortion. Safe abortion inaweza fanyika kwa njia mbalimbali. Kwanza kama mama mwenyewe ana maisha yake kwa hatarini, wale wanakuwa na shida ya fibroids, kulingana na ushauri wa daktari. Apisano mata ochendego mag nyode kaunti ma Migosi Joseph Okide wachi thoth mine ma wito ngimagi kagolo iye chopo e utego mag thieth ka osedeko. And most cases when they go to those unsafe places, they don't show up in our facility as amaber monyalo konyogi mondo giyud care mondo avoid any complication manyalo timore bang' before the unsafe abortion. Kada bed ni golo ich en tok chik e pacho kae kalwe kod chike ma pacho kae osekelo penjo kaachiel kod paro mathoth. Mayo osemiyo thoth jogo magolo iye time yor apanda kendo timo katiyo kod yedhe mag nyaluo kaachiel kod mago ma osiptal ma imiyogi kod jok monge lony. Martin Onyango riwruogno ma Center for Reproductive Rights wach ni tiere gik mathoth ma onego loke chike ma pacho kae ka otenore kod golo iye. That which the law allows should be available to the fullest extent to the entire population. One of the gaps is the blanket criminalization of abortion, as you find in the penal code, despite the progress in the 2010 constitution. We still have a penal law that presumes that abortion is entirely unlawful, yet abortion has been protected as a fundamental right within certain parameters. Lipot manogol kod migawo mathieth e pacho kae e higa mag 2013 yango ni kuom mine maromo milion 2
gana 850, 346 mani omako iye, maro 1,000,000, gana 435, 988 ne omako ich kok gi chano, ka kuom kwanni mani omako ich kok chano, maromo gana 792, 694 ne ogolo iye. George Juma, Ramogi TV, Migori. Liet pod medore e wi chung' mar jopuonje mag junior school ka nyaka sani gidhi nyime gi sundo piny owacho mondo omigi thuolo mar chung' karagi ma ok onyuandgi gi skunde primar. Kaka jafombo marwa Bill Gates Odwar lero, jopuonjego manobago ng'anyo e kaunti mopogore opogore ochiwo ywak ni jotend skunde mag primary go ok ti maber gi pesa mar JSS. Tend riwruok mar jopuonje junior secondary kaunti ma Bomet, Nyamira kod Kisii koro medo dwangi e wi dwaro ni JS ochung' kar kendgi kendo gitaa tijegi giwegi miluongo ni autonomy. Junior secondary is not primary school. Junior school is not a secondary school. It is a distinct level that must be treated as such, with full autonomy in administration, staffing, and the resource allocation. For us to realize the real intention of this CPC, we must be given the autonomy. E twak margi e boma ma Nyamira gi Kisii, jopuonjego ne owacho ni gidwaro ni JS obed gi jotendgi giwuon ma ok ni telonegi gi jopuonje maduong' mag primary. Kuom mago ne gikwayo ni tudruok makare onego bedie dongruok mag tije kata career progression. Currently, a C3 primary school teacher is a senior teacher. Our brothers and sisters in junior school who were promoted the other day to C3 cannot be appointed as senior teachers. This is a contradiction and a demotivator to them. We must separate all these levels of learning. That is, primary school must be a standalone, JSS must be a standalone, in order to guarantee seamless promotion of teachers. Jopuonjrego ne olero ni omenda mag JS ok tigodo e yo makare, gino magiwacho ni kelo midhiero ne skundego, ka bende koro gichwalo kwayo ne migawo mar somo mondo ket omenda mag JS e agulu mopogore kendo kik kete e achiel gi mag primary. There is conflict of interest in our schools. Huko kuna shule mbili, kuna primary na kuna junior secondary. So resources zile ambazo zinakuja kwa junior secondary, walimu wale ambao ni wakuu wanazitumia kwa ndoko primary. Let them be autonomous, let them manage their own resources. Imagine even the money that is being given to junior secondary schools. Nobody, not even one of the teachers who is a member of junior, is in the board of management. It is so unfair. Medruok mar ng'anyo mar jopuonje junior school e counties kod ywak mosebedo kaluwo JS koro medo kelo penjo ni to en karang'o ma migawo mar somo biro thiedho kendo keto kare midhiero makwako JS. Bill Gates Odwar, Ramogi TV. E kinde galamoro moyiedh mar duond bura mar Jubilee, jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne oduogo e paw siasa kendo dunyo jatend piny William Ruto e wi chungo dongruok mane ochako e sirikal mar Jubilee. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jatend migawo machon mar arita Dr. Fred Matiang'i bende ne oyuoro e romono. Dibed ni Matiang'i chano laro tend piny kod Jubilee, to bende Uhuru nyalo miye mbi maduong' e ng'wech mar laro tend piny. Moro mar Jubilee, Uhuru ne wuok tumuso kod jatend piny William Ruto kuom chuno jopiny kod chenro ma onge korgi ka kuma mar thieth mar SHA kaachiel gi tiyo kod obila e hinyo rowere mag Gen Z. Mana ka ngero mar ichayo gweno to isaye ogwang', Uhuru ne onyiso jo Kenya ni gibiro ywago ang'e kuom nere mwinjosia mane omiyogi e wi William Ruto motelo ne yiero maduong' mokalo. I endeavored to pass this message. Unfortunately, it fell on deaf ears. Galamoro makamano bende ne oyuorie kod jatend migawo machon mar arita Dr. Fred Matiang'i. Biro mar Matiang'i ne oweji mathoth gi penjo kaluwore ni oselando dwaro mare malaro tend piny e yiero maduong' mabiro kata odoko ni pok oyango duond bura mare. Matiang'i temo lombore ne Uhuru. Kejogeno Uhuru kata ka nigi Jubilee go, Uhuru ok nyal chung'. Koro Uhuru bro manyo ng'ama onyalo dhiro mondo ochung' gi chama ne kod nikech koni ng'ama
be chal madwaro duoge weche mag siasa ni en ok onyal chung, obiro dwaro ng'ato mondo kowe. To lakini kane rango burano maber, gima ontie manotimre ma ji mang'eny pok onene. Uhuru nokoluongo na nying Matiang'i. Nokoluongo na Matiang'i mondo wuo. Nok wach kata nyinge ei bura Matiang'i. Manyiso ni kata konono wach moro ni mondo mi Matiang'i ni en gima pok winjruok obete. Bing ni Matiang'i pok owacho party mare. To wang'eyo ni nene Jubilee government. Wang'eyo ni gin jok manoting'o vision gi ambition gi tich Uhuru matek kabisa kendo notiyo matek. Pogruok gi jowetene kuma ne jowetene nitie to obiro NDC mar Jubilee tells us a lot. Nyisowa ni mae kama obire. Duond bura mar Jubilee bende ne otimo lokruok e chike margi mar miyo ng'at moko gai margi thuolo malaro tend piny kod otiko mar duond burano kaluwore ni Uhuru Kenyatta ok nyal laro tend piny kendo. Jonon weche mag siasa kata kamano okawo chung' mopogore e mbima Uhuru Kenyatta nyalo miyo Matiang'i golo William Ruto e loch. Odhi kelo pek matin nikech Matiang'i jodalagi o support kendo Uhuru be jodalagi nyalo support kata obed mana ni gipogore. Uhuru kane donje telo e Jubilee mowacho ni kata tiene mane gintie, Ruto noweyo chamane, jolango noriwre gi jo-Kikuyu. That is mano gima adier mantie. To ka gichako giduogo sani jo-Kisii gi jo-Kikuyu, maybe ok nyal bedo jo-Kikuyu te, jo-Central te. Nikech pogruok osebedo e Central kanyo be. An kaka neno yoro mabiro, ji ok bi gone ng'ato kura. Ji bo penjo ni ang'o michung'ne. En ang'o miyo igoni kura. En ang'o midhi timo. To ben gima wanyalo wache kapok ogo kura ni. Bwa ne ni o make sense. Koro beda kaka chon ni dhiga ni ati anawuok ni an Matiang'i, an Gachagua, an Kalonzo. To ni bogoni kura no, ok apar ka botimre. Koro Matiang'i kata bed ni Jubilee candidate, an gi pacha pod ok ane kodhi yudo teku mar kawo piny. Nyaka pod otimo tek. Kuom thuolo machielo Uhuru ne opako rowere mag Gen Z kendo jiwo gi mondo giti kod chia kaachiel kod teko margi e kawo telo ma pacho kae ka osingo mar weyo negi telo e duond bura mar Jubilee. Mabiro e kinde ma IBC wacho ni atamalo 70 ma jogombulu manyien maromo milion 6.3 magichano ndiko chakre juma manyien dhi bedo rowere mag Gen Z. Dibed ni Uhuru temo sero rowere mag Gen Z mondo osir lwedo Dr. Fred Matiang'i. E address neno ok wang'e o address Gen Z mane. Nitie Gen Z ma ja ODM, nitie Gen Z ma ja Jubilee, nitie Gen Z ma kabila yote, nitie Gen Z ma wacho neno koja kabila, nitie Gen Z ma wacho no koja siasa. Uhuru dwaro ni mondo lomb jogi kech gima nyaka wang'e ma ji ma tewnego ng'e wachni. Gen Z oseloko kaka siasa ma Kenya ka itimo. Kata jomoko tem umo wigi keto umo bondegi ni ok en adier. Adieri makende en ni Gen Z oloko template mar siasa ma Kenya ka. To ma endi dhi bete kura mokwongo midhigo. Tok Gen Z riwore ba wuok oko. Koro kila ng'ata madwaro bedo relevant politically nyaka many yore mar lombre gi jogi. Duogo mar Uhuru bende nyalo loko kudho mar yambe sese gwenge mag Masawa kendo miyo wich bar maduong' ogai mar DCP Rigathi Gachagua. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugejwang adwa nwadhi e yweyo moro madundo kata kama nasoma ni moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel otieno ma kawuono. Jackie Nyarmudi wacho kae ni waneni gi mama Mary Otieno, bro Mila Mopao kod Evelyn Esther aka Okus Lady. Wacho kae ni awuoro wach abortions ma Migori, nyithindo tinde timo gi kigena. They Google abortion drugs kaeto gidhi nyiewo over the counter. Mano wach maleta ahinya kendo mano kaluwore kod report ma jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nokelonwa. Opija jachuma mar Nyamasaria Kisumu wacho na neno maler kendo makare ka wan Nyamasaria Kisumu kod min oda Mama Brighton Aseko Kera kod jochuma duto ma Kisumu. Weche manyiena choponwa e yo maler. Nyakwara Mugejwang yena mar mondo mi akaw yo maduno ge kanyo ka baduogo tabo bedo ka duogo kod twak e chenro mar mine wacho kik idhi mabor. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have.
I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Icha gweno to icha ogwang. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Puko taka makware ringre kod fuoni mag del nobo e gundni kendo ne owitgi kayugi. Kinego ting'ado tisoyo e gunia. Nong'ade diere. Ne ena kipande mamalo kochakre kanungone kadhi malo. Ne gin ng'ama ne gichopo kanyo nade to ng'ama manonegogi. Okwamini mano ni ng'ata nola. Gima sirikal ong'eyo kanyo wan wakia. I am not sure whether he's still alive. So that's the other question. What if he's not alive? Jogo manogolo ringre kod fuonigo to pod odak gi luoro. Simu ikapigwa hapa Justice Center. Tukaambiwa ukitoa mili watasema ni woli huo. Sasa nikauliza tuliua tukakuja kutoa tena. Tudre gi jafombo marwa Efi Nyakidi chieng' Jumapil saa 1 kod saa 3 otieno kokelo ni sigana mar Dagnek makware. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Kuom thuolo mohewo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiwo okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar 9 higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to ni kod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata limo ofis marwa mantie machiegni kodi kata watole namba mar 0711 030 000. With Direct Line Assurance, every day is sure. Parni Royal Credit, magi jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line oseukoko mareno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiwo okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otele kinde duto. E gweng' mokwe kama timbe machon ne ogurore matut. Awinji wuora. Tikir pigno. Kadhi e dhoodno kinyiso ni auma. Nyakiwene dichuo. Dako moro ne ochiwore ahinya. Kata kamano, sama hera olokore chiwruok, kendo weche ma ji wacho e gweng' medore ameda. Diet kaso gima baga. Ok odwar dako machielo. To ng'ambe mano gima osedhiera. Ne oyiero ng'ato mane ogeno moloyo. E wang' yieno ne nitiere tim andhoga. Emomiyo naneno ni mondo ibi ikonya bet koso nitie giseda miseneno kuoma mopogore gi mar jaduong'no. Onge moro amora. Hera ne olokore tho, osiep to nolokore masira. Ne wipi e Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwara Mugia Jwang'a tarik 26 dwe mar 9 higa ka higa
piny ngima jahingo odiochienga tiyo kod yedhe mago mag komo nyuol. Gino milongo kanyo kod dho ngere ni World Contraceptive Day. Odiochieng' ma kamae iyango mar mondo mi tiegruok makoni kod kocha otieg godo jopiny ewi yore mabeyo ma inyalo ti godo e komo nyuol. Winjo kanyo ka e kaunti ma Migori, jafwambo maru e kaunti ma Migori, George Juma nokelonwa sigana mano mar kwan mag nyithindo mawito ngimagi e kinde magigolo iye. Kata kamano nyithindo makamago koyudo tiegruok makare kata ka puonjo bedo makare ewi yore mag komo nyuol, to wanyalo duoko piny kwan mag iye ma ohiu kaachiel kod duoko piny kwan mag thoe ma ikelo kod golo ich kata gino ma iluongo kanyo ni abortion. Mane momiyo e chenro mar mine wacho otieno makawuono antiere kae kod Hilda Ombero modwa goyo godo twak kata wadwa bedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wapenjre ane ni tang'o momiyo odiochieng' ma kamae iyango, to gin yedhe mage mag komo nyuol ma rawere nyalo tiyo godo, to ginyalo yudo gi kuonde mage mar mondo mi gigeng'a gamo remo kapodi gitindo, kata jogo ma ok dwa gamo remo ne kaka nyalo ritore e yo makare. Oimore Hilda, iriyo nade odiochieng' ma kawuono? Kinyalo mana fulrinwa matut mana mapiyo piyo kwa chako. Erokamano Joyce, nyinga en Hilda Ombero. An nyara Sembo Kokise kamoro ni Bwaja. An organization madil gi nyiri maluongo ni Bright Future Advocacy Network. It is located in Asembo. Machiegni twak otieno makawuono Hilda. Tarik 26 maneno odiochieng' manyoro piny ngima nohingo odiochieng' komo nyuol, tiyo kod yedhe mag komo nyuol. Ang'o momiyo odiochieng' ma kamae iyango higa ka higa kochopo tarik 26 dwe mar 9 Hilda? Gimomiyo tarik 26 dwe mar 9 ibedoga iyango ni mondo nyiri kata youth obed informed mondo ging'e ni ati chieng'no en chieng' ma ipuonjogi e weche mag komo nyuol, nikech wang'e ni nyithindo manyiri kata jok machuo they are very sexually active, to gikia gik ma ginyalo tiyogo mondo girit go ngimagi. Koro mane momiyo every 26th of September yearly chieng'no bedo commemorated. To anyalo wacho ni higani thuon wacha kata dhima mar odiochieng' mano mar komo nyuol nen mane, to hie puonj mane manidwa ng'is rawere kata jogo obed rawere mago nyithindo manyiri matindo kaachiel kod mine matindo ma bende nitiere ki? Theme ma this year nen building bridges, breaking barriers, contraception for all. Nyiso niya mano tiende niya nitiere gaps ma pod nitiere sani ma pod ji kia ni kaka ni contraceptive nitie kuonde minyalo yude lakini nitie jok mok yud information. Koro this year ne contraception for all ne mean ni ji te mondo yud information koro kata kuonde monego giyude services go. That is the meaning of the theme. To ang'eyo ni weche gi mago mag komo nyuol adiera e kinde mane kata sigana mano mar komo nyuol nobiro, jogo ma mine kata nyiri mane tiyo godo ne ywaka ni moko kitiyo kod gi to ok teri maber. Jomoko wacho ni nitiere yedhe moko mag komo nyuol ka itiyo godo to kinde ka kinde intiere mane riak. Nyaka sani wanyalo wacho ni gin yore mage mago mag komo nyuol ma nyithindo manyiri nyalo tiyo godo, to kapok gichako tiyo kodgi okang' mane mowinjo bed ni gigoyo mar mondo mi ng'ato ng'e ni an mae yadh komo nyuol manyalo tera maber kata manyalo tiyo na maber? Gimokwongo manyalo wacho kapok ichako komo nyuol, ning'e ni ji opogre, nyithindo manyiri opogre, nitie gimiluongo ni hormones. Koro nyaka ibed ing'e ni hormones ni en chal nade. Koro ka idwa chako mostly nikech university kata nyithindo manyiri sani kata nyithindo ma 14 years and above, they are very sexually active, but inyalo yudo ni gionge gi information. Koro inanena ni ka ng'ato biro kata ka dichuo biro to katia to donje box, the next thing odhi nindo gi kijanani. Okay, odhi nindo gi kijanani e yo mane. Nitiere weche nini different types mag komo nyuol, kaka the best mwanyalo tiyogo kata iluongo ni safe sex. Safe sex nitie gi two methods. Achiel iluongo ni masturbation. Kenya masturbation ni kunyonga. And moro iluongo ni use of condom. Mano tiyogo gi jomani. Mano chuo ema tiyogo. Mano safe sex. Mano ka dichuo tiyogo to o release
Jomoko bende wacho ni nyalo bedo no kelo madhara kata kamano mano ok wanyal dhi ahinya kaloni sani nyalo bedo ni nitiere kata nyithindo maneno wang' jowi sani koro ok wanyal wacho machielo en use of condoms, raboyunga. Koro raboyunga, it's not really 100%, but kitiyo kode yo maber to in very safe. Okidhi yudo tuoche, okidhi yudo ich bende. Koro mane safe, but ipenja penjo moro ni mage ma ji tiyogo sani kata emami wacho ni sani nitiere family planning mang'eny, nitiere daily pills manyiri muonyo mondo kik yud ich ging'eny nitiere implants ikete e bat. Koro ng'ato lure nodwa tiyo gi mane nikech gilure. Nitiere kizungu wacho ni hormonal methods. Koro hormonal methods ok gi-react gi mwiliwa kaka iluongo ni mawacho ni daily pills mimuonyono. Nitiere kako dhi react gi body ni. Nitiere implants, nitiere moko miketo midungo 5 years, midungo 3 years, mag 1 year, short term 3 months. Koro gigi lure gi ng'ato. Atukuru nyaka sani nyithindo mago ma nyiri matinde wacho ni seche moko kuomgi nyalo bedo ni gichako ng'eyo weche mag terruok kapod gitin. To ber ka ng'ato kok dwa gamo remo kapod otin to omany yore mago mag komo nyuol. Ng'ato kapok oamua ni adwaro komo nyuol, owinjo bed no goyo kang' mane mar mondo mi ong'e ni anto mae mabro bedo kadhi koda maber. Mar mondo mi kik bed ni atiyo kod ranyisi ni an Joyce, awinjo ni Hilda tiyo koda kata pills ambe koro akaw ni we ati kod pills to chemoko pills no dhi hinya odhi hinya ok odhi tiyo na kako tiyo ne Hilda. Okang' mane mowinjo bed ni rawere goyo mokwongo kapok gichako tiyo kod gigi Hilda? Gini ber ka idhi osiptal. Koro osiptal kidhi kacha to daktari dhi koni. Ber king'eyo dendi mokwongo. To okang' ber ka ing'eyo dendi, iluongo ni bodily autonomy, alafu ibet gi gimiluongo ni power of choice. Nikech sani inyalo yudo ka kijana maybe ing'eyo kaka wan nyiri, wan nyithindo ma pod remb gi ringo. Dichuo nyalo ng'isi ni adwari jaber koro atim nang'o, to in kata pok ing'eyo ni iluongo nang'o periods nabiro karang'o. Koro in kichaka we kawuono dhi atem, idhi temo ti eka kimess up. To wanyalo wacho ni kata obedo ni sigana mano mar komo nyuola en gino ma kinde mathoth wagoyo. Winjo kanyo sigana mano kelnwa kanyo kod jafwambo mar county mano ma Migori Jojo makakoro nyaka sani wacho ni nyithindo manyiri maromo 3 osewito ngimagi e county ma Migori higani ka gigolo iye mano kaluwore kod lipot mogol kod migao ma ochung' ne weche go mag thieth. Twang'eyo ni iye makamagi nyithindo gi nogamo kaluwore ni ok ne gikomo nyuol mane momiyo gigamo remo kapod gitindo. Nyalo bedo ni rowere gi nitiere achiedh nade mane kata challenges mage ma rowere kale gi sani ahinya to e yor yudo yedhe mag komo nyuol? Challenges ma nyithindo manyiri kale, achiel en stigma. Stigma no wuok kanye? Stigma wuok e gweng'. Kata e osiptende ma kidhiye tidhi nyiso daktari, nitie dakteche moko mok pand wach. Koro nyiri be oluor ni kadhi maybe adhi ir Joyce to Joyce dhi wachona dhi chako landa ni at my age ang'o mi adhi manyo family planning. Koro giluor ni ji dok gi weche ba ji dhi wacho. Mano challenge mokwongo. Challenge mar ariyo, people will judge you. Giluoro judging. Ging'eni kidhi kanyo gidhi judge ni nyathi mathis 14 years old ang'o midwaro. Koro mago challenges. Nitiere kendo lack of information miyudo ka nyithindo kia. Koro gin gidhi adhiya ni Hilda nowacho ni ati kata ni Hilda nowacho TV ama giwinjo ka Joyce wacho, giwinjo ka organization moro wacho ni ati nitiere giwinja winja to gionge gi information no. Koro gima ber, it is good kata theme masani wacho ni contraception for all and also jiber ka yudo information ni ji nyalo yudo yo machalo nade. To stigma mabende ilose no mano mar seche moko witch kuot kalore
mar ni kodhi od thieth kacha to odhi od thieth mar gweng to nyalo yudo ni e gweng kacha ji ong'ere ng'ato nyalo dhi lande stigma no inyalo tieke yo machalo nade kachiel kod information nyalo chopo ne nyithindo manyiri kata rowere matindo nade mar mondo mi wakom nyuol wageng' iye ma ohiu to bende wageng' weche mag golo iye makelo thoe. NGOs ma support weche mag komo nyuol. They support but they only support. But kaka NGO ntire NGO ama youth champion ma deal gi sexual reproductive health and rights iluonge ni IPAS go konyo ji mondo yud information both technologically and even locally. Koro ka wacho technologically through simu. Koro ntiere kaka kidhi ntiere ilungo nade kidhi simu kachacha imanyo nimechanuka platform kanyo kidhi kanyo idhi yudo information stemi kata kipenja ni adwa komo nyuol kata adwa golo ich tida odhi kelo ni information te wach golo ich ji kidhi nikech golo ich ka okiluwo yo makare makela jema makelo nyaka thoe. Alafu wach stigma wanyalo tieko through creating awareness. Puonjo kechani kata wacho ni jo kanisa kata ko winjo ni ati Hilda wacho gimore TV ni ati nyithindo nego okom nyuol. Ineno koro sani kata judging ma kiwach gini to ji dhi judge, kiwach gini to ji like people will judge you. Koro information and creating awareness iketo ji piny tipuonjo gi tingiso gini gini en gima ber to mana kotime e yo oyangore e yo maber. Kaka wach ni wach komo nyuol kidhi kwak doctors mantiere e gweng mamiyo ji majan ka tidhi lus ngimani ber kitimango idhi osiptal. Atonya kasani kato bedo ni wagoyo mbaka bende kaka ina chiel kuom jogo ma wanyalo wacho ni kedo ne rawere kata ina youth champion matinde ne ijathoro ng'iyo gigo mamulo rawere ahinya. Owinjo bed ni nyathi manyako chako komo nyuol ko jahigni adigi sani e piny masani to piny olonya ber ka nyathi manyako chako komo nyuol ka en jahigni adi nikech sigana ma kama osebedo kagore nikech iyudo ni nitiere ng'ama miyo seche moko oneno ni nyathine osechako dhieria oneno ni nyathina ni kosechako dhieria seche moko chako kata ka oja higni 9 to oneno ni we kora ami nyathina ni yedhe mago komo nyuol mar mondo mi kik ogam remo. Kata kamano bende nitiere higni kata higa maber ma nyathi manyako chako godo komo nyuol nikech wacho ni yedhe mag komo nyuol gi jomoko wacho gin weche mawachore akeka gin adiera kose gin miriambo. Jomoko wacho ni kichako tiyo kod gichon ahinya to nyalo kelo ni ajema e kinde mabiro mbele seche moko inyalo koso gamo remo sama koro winjo be ne dwaro gamo remo. Okdanga nyithindo manyiri ngeni seche moko nyalo wacho ni en age ni lakini maybe no sechako but in real sense ber ka nyathi manyako kapo ni en nyathi moritre kaka an my own story mabogo chieng moro ber ki ritri at 18 years you are still a baby, you are still underage. Tiek school mondo eka kata ka gigo rito dendi gima ya maana sana. I know we have sexually active community out there pia simu bokelre obiro mayorere makoro ng'ato ka ng'ato tima gima dwaro kodwa search ni adwa timo kama to yudo. Koro en mana kaponi Kenya wacho en ga 18 years and above koro kanye ka in gi ID koro you have the right to choose what you want. Koro mana wacho ni maybe 18 years and above but below 18 you are still a child. Yeah. To mbaka ni mano mar komo nyuol ok wanyal goyo mbaka mar komo nyuol kokwa kelo joma chuo e mbaka ni nikech kinde mathoth ka igoyo mbaka mag komo nyuol to ji jathoro mana ng'iyo joma mine kende kata joma nyiri kende. Ere kaka joma chuo bende nyalo nyuanda e mbaka ni mano mar komo nyuol nikech kopogore koda komo nyuol bende konyo ahinya nyato e gayo kata e neno ni ji ok obedo kod nyithindo mang'eny ahinya mano ma nyalo hewogi rite yo makare. Joma chuo owinjo bed ni donjo nade e mbaka ni mar komo nyuol? Joma chuo nego bed included e conversations machal kamae nikech icho kadhi yudo kenda ichane wadhi yudo ji ariyo dong mano Joyce Kosariambo mana diera nyathi kosebiro responsibility marga dong marwate koro chuo kapo dichuo bonego ket ka chuo youth nyithindo ma chuo onego kete conversation makata ka
jaodi dwa bet mostly mon chuo tok dwar gini. Ok dwar ni ati chiege komo nyuol. But wane mwang'eyo gimomiyo wakomo nyuol. Sani uchumi tek. Koro kase nyuol sani, me I'm 27 years old. Aonge nyathi and I'm not ready because I don't have a permanent job. Kase yudo nyathi no, adwa dhi rite nade. Koro nego chuogo nego wakete conversation nikech gin be gidhi kel idea margi. Nikech kata kapo ni nyathi obiro to maybe nyathi obiro tionge tich. Ida timo nang'o? Nyathi ni dhi chamo ang'o, odwa dhi school nade. Koro an gima nyalo wacho chuo nego kete gini mondo gin be ging'e gik mamon kale gi gimomiyo nego ji okom nyuol. Kenya kasani bende nitiere yore mago mag komo nyuola, mago mag joma chuo ma osekeli. Nitiere kata pil moro ma koro nowach ni bobed ka imiyo joma chuo mar mondo me gin bende gimuonye, wacho ni en bende onyalo konyo joma chuo e komo nyuola. Aneno ka inyisa ka ni thuolo marwa mano miwa dhi ka rumo. Hilda, wach ni mogik ka watieko twak marwa e chenro mar mine wacho tieno makawuono. Wachna mogik ma anyalo wacho ni nyathi manyako moro amora mantiere mawinja sani gotieno masani ka poni ok inyal rito dendi malong'o. Sani wantiere the best thing tigi sidi, tigi raboyunga. Sani piny rach, ikia gik matimre. Koro rit dendi, have the right information. Kidwa dhi golo ich kata kidwa timo ang'o, bed gi information ma correct. Di ka daktari dekteche ma dala mang'isi ni madh majan ni madh kiang'o apana kech mano your life is at risk. And also mane manyalo wacho to but an gimoro manyalo ongeza about my NGO kiani time nyalo meda ka watieko wangi kamera. Koro kaka na wacho ni the founder mar Bright Future Advocacy Network every December anga gi event assemble kendo akwayo jok manyalo konyo. Atimoga celebration gi adolescent girls, atimone gi mentorship youths mantiere gweng, nyithindo ma nyiri, nyithindo ma yawuoyi mora mora. Akaoga atimo shopping, wadhi washerekea Christmas nyaka day. Koro ng'at mada reach out, please reach out to my number 0791 00 6022. Mane namba na. Koro kidwaro pecho mora mora kik gochne Joyce gochna. Erokamano ahinya Hilda Ombero kuom kawo thuolo mari otieno makawuono mar mondo mi bi wago mbaka kotudore kod weche mag komo nyuol. Nyakora Mugia Jwangi kanyo machopo gode giko mar twak maru e chenro mar mine wacho. Kiwinjo kanyo mana Hilda wacho ni ka in ng'ama nyako idwaro ritori e yo makare, inyalo ritori kitiyo kod raboyunga. Par ni yedhe mag komo nyuol gigeng'o mana gamo remo, gigeng'a gamo tuo. Omiyo ber ka waritore e yo makare mar mondo mi wageng'a gamo remo to bende wageng'a yudo tuo. Nyakora Mugia Jwangi wakawo yo madundo gi sani kaduogo tadhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Kuom thuolo mohewo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiwo okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar 9 higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to ni kod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata limo ofis marwa mantie machiegni kodi kata watole namba mar 0711 030 000. With the Direct Line assurance, every day is sure. Pare Royal Credit, magi jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line osewuok oko mar neno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiwo okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otele kinde duto. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajong wadhi mbele kod weche manyiena magoimore. Jafwambo mar Ramogi TV Cleophas Oluoch kawuono riwo arus kod Caroline Omolo e nyasi mane oyuoro kod jonyuola, wede kaachiel kod osiepe. Jofwambo mag Royal Media Services bende noyudo thuolo mar yuoro e nyasi no mar tipo ka gikwayo hawi maber ne Cleophas kaachiel kod min ode. Kawadhi mbele puoch gi pak ne Cleophas Oluoch kuom Kenya mane odonje odiochienga makawuono. Kawadhi mbele ni chenro mar chiwo chiemo maonge chudo e skunde mag Upbet mayudore e kar dak ma Mathare Nairobi konyo e ting'o malo kwan nyithindo mawuok e anyuola mochando e yudo somo makare. Kata kamano, skundego koro kwayo jaod bura mondo okal paro ma ochwal kod jaod bura ma Mathare Antonio Oluoch mondo sirikal ochiw omenda mar sir mar somo ne jopuonjre ma somo e skunde mag Upbet. Kar sabich mar Onyango wachopo e skund primar ma St. Augustine Children Education Center, achiel kuom skunde mag Upbet ma ochak kod kanisa e kar dak ma Mathare Nairobi. En samar madho nyuka, jopuonjre moro ka moro gi okombe e lwete ka girito mondo tonne gi nyuka. Jopuonjre gi neno ma omor. To oken skul ni kende, ondamo machuok kende kowuok kanyo, skul machielo Hanka Education Center bende jopuonjre omor ka ochopo samar yudo chiembo kinyi. Japuonj maduong' mar skul no Esther Adodo wacho ni negi chako chenro mar miyo nyithindo chiemo e skul e higa mar 2016 kaka yorno mar neno ni nyithindo mawuok e anyuola ma ochando oyudo siso mar biro e skul ni mar kanyo ema ginyalo yudo gino magibilo. Jonyuol ne hangaika sana kane gionge kaka ne nyithindo nyalo biro skul maber kaluwore gi kaka gidak, their mode of living standard ni nitie low kabisa. Koro waneno kaber kaka skul mondo waket gimoro kaka feeding program manyalo konyo nyithindo mondo giyud teko ka gibiro skul kaka ginyalo chiemo. Olero ni chenro no osemiyo kwan nyithindo mabiro e skul omedore ahinya kendo onge japuonjre mathoro leo ne skul. Kane wachako to ne wan gi nyithindo matin kabisa, ne wan gi nyithindo maromo 100. To sani nyalo yudo ni nyithindo sani aspana wan gi nyithindo 350. Community kaka Mathare iyudo kaka sana sana nyithindo kudhi skul nango muso chiemo ni omiyo sana sana nyathi kidhi skul adengu school fee, lakini idon koro sama chiemo ntie school fee ni piny mondo make sure school fee otomanade o reduce piny. Koro koro gimone no sani en ni nyathino in future
namba bro yani ibedo ka nyithindo bombe na biri skul nyithindo bombe do somo nikech nitie gimoro e skul. Ondamo machuok kowuok e skulno wachopo e skul machielo wayudo ka en sa mar migago. Chiemo oseikore kendo jogo mochung' ne tedo ikore mar miyo jopuonjre chiemo. Jopuonjre wuok e kilese giluoko lwetegi kaito giriedo mondo omigi chiemo. E kilas kama gichiemo, jopuonjre neno ma omor ni mar biro e skul omiyo giyudo migago maseche moko ne ok gidhi yudo ka gin pacho. Gin gi chiemo mopogore opogore, nyithindo chamo nyaka ringo, nyithindo chamo nyaka tong', nyithindo chamo nyaka rabolo, nyithindo chamo dengu, nyithindo chamo mchele, nyaka kuon bende. Kendo no ka nyithindo manyo wang' gitar maka nyathi smile ochalo gima ywak. Sani kuom chiemo ni miyo nyithindo kinenogi to ineno ka gin nyithindo machalo gima wuok kama nyalo nitiere. Chenro ni mar chiwo chiemo nono e skunde gi mag Appbet bende jopuonj puoyo ka giwacho ni osemiyo nyithindo koro timo maber ahinya e sombgi. Wach ni osemiyo waneno ka nyithindo ngimagi olokore health wise. Mar ariyo nyithindogi osechako timo maber e sombgi kata classes magintiere. Gidhi maber kendo waneno ka gin gi improvement. Achiel kuom jonyuol ma nyathine somo e achiel kuom skundego mag Appbet Mathare mane wawuoyo godo opoyo ahinya chenro mar miyo nyithindo chiemo e skul kowacho ni mano osemiyo jonyuol bedo gi chuny ma okwe e seche ma gidhi e yor manyo. An kuom nyithinda adhiga tich. Ta sama dhi tich awinjo ka chunya ng'ich nikech ang'e ni nyathina dhi timre nade dhi yudo kaka chiemo e skul. Ok ati ka chunya nigi kihie ni nyathina dhi koso ka dhi duoge dhot to yudo ka onge. Adhiga kan comfortable. Jachak chenro mar miyo jopuonjre chiemo maonge chudo e skunde mag Appbet David Matinde wacho ni ne gichako chenro no e kar dak mayuto ji ni piny ma Mathare kaka yorno mar ting'o malo kwan nyithindo madhi e skul ka sani gipidho nyithindo e skunde mag Appbet 19 mayudore Mathare. Wapidho nyithindo e centers 19 kawuono ma jumla gi ochopo 6,400. Wamiyo gi breakfast kendo wamiyo gi lunch nikech ka wang'iyo needs mantie e slums jonyuol gi samoro onge gi uwezo matero nyithindgi e private to bende samoro skunde mag public e kuonde mongore tin ma sirikal oketo. Koro chenro ne wachako mondo wadhi e skundegi ka wamiyo nyithindo chiemo e skundegi mondo encourage enrollment. Matinde wacho ni ka gimakore kod jochiw kony mawuok e pinje maoko gin kod lek mar neno ni nyithindo duto Mathare omedo dhi skul kendo giyudo chiemo makare e skundego. Majority mag partners wawuok e pinje mag China kendo gisechung' kodwa ka gisupport nyithindogi e free lunch mane wachako ni. Sani ka wang'iyo nyithindo mang'eny mwadwa ni mondo wakete program. Kata obedo ni giwuok oko mar neno ni kwan nyithindo madhi e skul Mathare omedore kaluwore kod chenro mar chiwo chiemo maonge chudo e skunde mag Appbet, kwayo maduong' magin godo en mondo sirikal ochiwnegi omenda mar sir mar somo ne jopuonjre. Kinde mokalo Appbet schools kata skunde mag non formal ok osebedo recognized gi government mar Kenya kuom capitation funds, kuom free FPE miluongo ni free primary education funds. Koro kwayo mara kuom serikal marwa to gi piny owacho marwa en ni giketwa kende chenro margi mar chiwo konyruok nikech nyithindo gin nyithi Kenya. Bende gikwayo jood bura mondo sir paro mane ochwal kod jaod bura ma Mathare Antonio Luoch mar timo lokruok ne chike mag somo ma pachoka kata Basic Education Act mondo sirikal oyang skunde mag Appbet. Wakwayo wajumbe te mantie Kenya mondo support bill ma Honorable Antonio Luoch otere e od bura mar recognizing Appbet schools mondo sirikal omi nyithindo gi support kamoro amora ma gintiere mipuonjogie mondo gimbe migi capitation kaka nyithindo mamoko. Chenro ni mar chiwo chiemo maonge chudo e skunde mag Appbet mayudore kar dak ma Mathare sani koro miyo nyithindo mohew 6,000 masomo e skunde 19 mag Appbet nitiere kod adiera mar yudo chiemb okinyi kod migago pile ka pile ka gidhi e skul. You are doing exams, senor? Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Club
Club mar Posta Rangers oloyo Tusker FC gonde 2-1 e tuke adhula lig maduong' pachoka. E tugo mane obagi e alap madandora, Club mar Gor Mahia oloyo Sofapaka gonde 2-0, loch margi mokwongo season mahiga 2025-26. Jatugo masulwe Ebeneza Adukwa noloyo gonde 2 duto kendo konyo Kogalo yudo points 3. Roy Okalo Tieno taka kuinua juu ya ukuta tule, eleta ndani uzuri Austin huko, nafasi ile bado wameitoa, wanasema weka kati, mpira umevuka huo. Ebeneza Adukwo walijaribu kuikata ukarushwa. Alpha kacheza naye Austin. Jafet Lihanda Mzungu ni kuzuia goli dhidi ya Double R. Austin, oh my! Amokoa Victor Kamungo. Hawaamini wanachokiona mashabiki. Aliona Victor Kamungo, hakushtuka kabisa, akasubiri kwanza mwili wa Austin umlekeze, mpira misuli tu. Ilifikia Ebeneza Adukwo. What a strike! Alipigia mbali kweli. Angefanya nini Victor Kamungo? Hatolaumiwa kabisa. Hata angejaribu, nyongo ingetoka. Tim mar Police FC nodhi nyime gi ikruok ne tielo mar 2 mar tugo mar CAF Champions League e kindgi kod Mogadishu City, tugo makiny nogo e alap Manyayo. E tielo mokwongo mar tugo no, Police FC noloyo Mogadishu gonde 3-1. Kocha mar Police FC Etienne Ndairagije wacho ni gin gi geno ni gidhi loyo e tielo mar 2 ni mar manyo thuolo mar donjo e okang' machielo. Captain David Cheche bende nobedo gi paro makamano. All you have to do is now is kuenda na kumalizia ile kazi watu walianza last weekend. So vile mnajua game lazima iishe ndio iishe. So it's a first leg and second leg match. So we have to finish up the second leg strongly as much as we started the first leg. Lazima to make sure kuwa tumeperform kuliko last time. Kwa malengo ni kuqualify, ni malengo ni kuvuka hii stage. Kwa hiyo tunajua the advantage we have, but tutaingia as if hatuna hiyo advantage ili tuendelee kupush mpaka tumalize filimbi ya mwisho refu. Team mar Brentford oloyo Manchester United gonde 3-1 e lig mar EPL. Nyaka chop giko half mokwongo, Brentford